period of time that they have served under that fake certificate. Ogai marazimio Raila Odinga onyiso sirikal mamalo kod ma counties mondo jiw chenro mar chiwo chiemo ne nyithinde skunde. Ka oloso Mombasa nyasi maringo igachiel bang' ten Mombasa chako chenro mar chiwo chiemo ne nyithi skul, Raila wacho ni chenro no biro konyo jiwo nyithindo mondo ket maino margi e chenro mag somo. Bedo jo sirikal mondo dewo jopuonjre manigi ng'ol. A hungry person is an angry person. They cannot learn. But when they are properly fed, they'll be able to follow instructions and learn properly. So we thank you very much for this initiative, which is helping many of our children, not only here in Mombasa, other counties of our country. We'd like this program to be rolled out throughout the 47 counties in our republic. Jaod bura Nyali Mohamed Ali ne owuok tung' mosuo gi jopuonj kaachiel kod jonyuol manie od burano kaluwore gi duoko maricho mag penj mag klas 12 higa mokalo. Okoni kata obedo ni aguch omenda madongruok e alworano ma Nyali osebedo ka jolo weche mag somo, onge ber ma gineno kaluwore gi duoko manyocha giyudo. Okoni en midhiero ne jopuonjre kata japuonjre achiel kende mane otelo gi alama mar B- mar B+ e skunde mag piny owacho manie od bura ma Nyali mangima ka japuonjre 96 to ne oyudo alama mar E. Jaod burano mane loso skund sekondar ma Khadija e nyasi mar chiwo bazari mag jopuonjre ne oramo ni ok obi medo siro skundego kadipo ni lokruok ok bi bedo to chutho e duoko mag penj. Matokeo ya mtihani ya Nyali mwaka huu sijafurahia. Mimi sitafanya kama Selasia niingie nipige mwalimu makofi, hapana. Mimi nitakaa kikao na walimu wote wakuu wa Nyali, tuende mahali retreat, wanieleze shida ni nini, kwa sababu mimi nimejenga shule, mimi nalipa basari, nimenunua basi, nimehakikisha huduma zingine zinaendelea. Wao sasa waniambie ni kwa nini hawanipatii marks ninayotaka. Na wao wakiniambia nyinyi pia mujitayarishe, muniambie ni kwa nini watoto wakitoka shule hamuangalii homework zao. Kwa sababu hatuwezi peleka watoto 667 kufanya mtihani. Katika watoto 667, wale waliopata alama ya juu B+ ni mmoja. Ikineni